Machiegni kendo apisi mar jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kokalo aguch omenda mar ngaf dhi nyime gi tielo machielo ma chiwo taulo mag ria ne jopuonjre chenro mageto skunde te mag primary e kaunti no. E bwo chenro no mosebedo ka dhi nyime gi dwaro mar neno ni jopuonjre manie ria chenro mag somb ok orochore e kinde ma ginie ria. Ywak osebedo e kaunti ma Homa Bay e wi wach mar gamo yie mohiu e kind jopuonjre manyiri kaachiel kuom gigo mamiyo tim makamano jimbore en chan mokwako familia mathoth mamiyo jopuonjre moko manyiri donjo e obadho ma joma chuo mondo eka giyud taulo mag ria. Jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo noloso e kinde chako ayanga chenro makamano. En ni mondo gibed e skul kata seche ma gibedo gi menstrual flow margi. Mondo kik gimak iye ka nyithindo mowe skul miyogi ich nikech gionge sanitary towel. Wadhi timo program ni Homa Bay Town Constituency, Suba North, Dhiwa wadhi tieko kendo kiny pod wan Dhiwa. Wanyalore Dhiwa nyaka wuok tich. Kato Friday wan Homa Bay. Abro time Suba South, abro time Suba North, abro time Kasipul, abro time Kabondo. Sanitary towels mopong'o skunde te ma Kasipul. Nyathi ka nyathi chakre grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9 yudo sanitary towels adek. Kendo abro chako duogo abro ngiyo nyithindo te. Nyithindo manyiri odanu somo matek, kik umak ich, uumru gi buk, osiep mak kisera ok wadwar. Mako ich chon ok wadwar. Yudo tuoche ok wadwar. Usom, udebru mondo udhi e skunde maber. Komachielo ni jopuonjre manyiri ma sikund primar ma Manyonge